kikosi chote cha huduma ya afya wawe wacheshi, wawe na furaha, watibu watu wetu na Bungoma isonge mbele. Nyakoro mgajuange ni manageno marwa ni familiano biro bedo kaka yudo ratichige kaluwore kod nyathigi mabende notho. Kopogore gi mano, jatend Migago mochung' ne arita kwe Kithure Kindiki ogolo siem mondo chiwo oboke mapachoka ne wakeini mawuok e pinje maoko motedo ne chuo mapachoka. Milome mochiw gi Kindiki biro tok seyo kowuok kuom jodak mamoko e kaunti ma Busia, mawacho ni min utegi mawuok e piny Uganda osebedo ka yudo achiedh nade mathoth e lwet obila kaluwore gi koso oboke mapachoka. Wawinjana. Jatend Migago mochung' ne arita kwe Kithure Kindiki noyango magi e gwenge ma Amukura e kinde mano yawa yanga kar chung' od bura mateso Central mantiere e kaunti ma Busia. Kar chung' od bura mateso Central ochuogi kowuok Teso South gi Teso North, kendo biro bedo gi wards moriwo Amukura Central, Amukura West kachiel kod Amukura East. Okang' mabiro chwalo kaunti ma Busia bedo gi kar chung' od bura 8. Kindiki wacho ni dwaro makamano biro kelo chenro mag piny owacho machiegni gi jopiny, koriwo kepo mag oboke mopogore opogore. Vile nikiwa hapa leo katika hii kuleta sub-county mpya ni kuleta maendeleo karibu na wananchi na huduma. Watu wote ambao wameolewa hapa Kenya na inadhibitisha kupitia machifu wetu na assistant chiefs na viongozi ya kwamba wameolewa hapa Kenya, wameishi hapa Kenya, wapate vitambulisho vyao. Kindiki notiyo gi thuolo makamano kojiwo jopiny modak e tong' mar Kenya nobiro neno ni fungruok oyudore negi machiegni, mano mar tieko achiedh nade mar dhugruok mar nyamburko mosebedo katimo wuodhe maboyo kaluwore ni chenro mar yaro apaya osechako. Inapaswa isaidie uchumi wa sehemu hii. Nimeona kuna msongamano mkubwa wa magari pale na hiyo inatatiza biashara hapa. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa naenda kusukuma kuharakishwa kwa kupanuaji wa barabara kuu. Ya kwanza ni ile inatoka Eldoret Bungoma kwenda Malaba na vile vile ile ingine ya kutoka pale Kisumu kwenda mpaka Busia. Iwe ni barabara dual carriageway. Ndio magari iwe inapita haraka na kusiwe na ajali nyingi za barabarani kwa sababu malori yamesongamana na kabarabara kamewachwa mahali pembamba. Kaluwore gi dwaro mar chuogo kar chung' od bura manyienno, jaod bura mateso South Mary Emasi ochwalo ote ne piny owacho mondo ger apise mag piny owacho e gwengego. Hii ofisi ya DC ilijengwa ikiitwa wakati huo ilikuwa ni Mateso South kama tuko na district moja. Unajua sasa tutarudi kukuomba pesa tujenge district headquarter ya Teso South sasa. Sababu sasa Teso South ilikuwa kama ndio mtoto mpya, ile hali hii ndio mpya inanyang'anya mama yake nyuma. Tupeleka huko ombi letu tuambie kwa register inaonyesha Teso South imeshajengwa. Lakini sasa mtoto imenyang'anya mama nyuma. Korka kore jod bura mateso North Oku Kaunya opoyo piny owacho kuom yango kar chung' od bura machielo. Ojiwo piny owacho mondo chug kaunti manyien mar Teso kaluwore ni osejwangi kuom thuolo malach. Hakuna tangu independence Mteso amewahi kuwa waziri. Hakuna hata mmoja amewahi kuwa ambassador. Hatujisikii tuko ndani. Kopogore gi mano, jalup gavana e kaunti ma Busia Arthur Odera dwaro mondo piny owacho ober chal mar uchumi ne jodak e kaunti ma Busia kaluwore ni gidak e tong'. Sisi tunazuia shida ambayo inaweza kuingia Kenya hapa. Hii strip yetu tunaita Busia County. Tunakinga Kenya. Kwa hivyo nchi zingine nimeona the best way kuhakikisha kwamba kuna security kwa border is to uplift the economy of border people. Ndio wasiweze kufanyiwa mambo mabaya, wasiweze kununuliwa na mtu, wao ndio security, frontline security number 1 ni sisi watu wa border. Apise maka chung' od bura mateso Central kata kamano ibiger e gwenge ma Amukura.